Nyakora mogi kamoro mora ma intie an gi geno ni odiochieng' mari oteri makare bang' ne yudo weche manyien manu asebiro ga motelo kendo nasingo ni koromo saa 3 e wang'e to wadhi duogo ka kod weche mamoko manyien magin weche manyien mag oimore. Otieno ma kawuono nyakora mogi an Kailo Trevor Ombija adwa ne wawuane kod weche motenore kod mago mosetimore e pacho ka to kod mabende wadhi go e mbaka koromo saa 3:30 kama ka wang'iyo mago matimore e pacho ka kaachiel kod gigo mowinjo bed ni japiny osebedo ka timo kaluwore kod dwaro mar katiba. E kinde nyakora mogi wadhi bedo kod wenda oting'o MJ Okumu ma en jalony e weche mag telo kaachiel kod Mheshimiwa Peter Masara ma en jaod bura ma Suna West to kod Sospeter Obungu ma en jakanyo mar bunge la wananchi e boma ma Kisumu. Wadhi go kodgi mbaka ewi wach mar ni to bende osebed kikawo pach jopiny to kosekawo pach jopiny bende pach jopiny tiyo. Chik wacho nang'o kotenore kod weche mag pach jopiny nikech kiwinjo kaka buche oseng'adi e thuolo machuok mokalo ndalo manok mokalo ka tiwinjo kiwacho ni ma wawito oko nikech ne ok okawo pach jopiny to bende pach jopiny notiyo. Mag gin weche modhi wuoye twak marwa mar buch jopiny otieno ma kawuono nyakora mogi to kapok wachopo kanyo wan kod mago motimore wechewa manyien. Mokwongo wayudo thund weche. But 1st of October, when you go to hospital, you will only be treated if you have been registered. Ndalo koro kwanore mar loro kumba mar thieth mar NHIF ka jo Kenya donjo e mano mar SHA ka sirikal koro chiwo ting' ne loch nanga mondo rwak nyinge jo Kenya e rejista manyien kapok tarik ong'ado gi oko. 61 persons have lost their lives. And these are the cases we call extrajudicial killings. Ripod riwruoge makedo ne oganda oyango ni ji 61 ne onegi e ng'anyo mar Gen Z kama moko 67 ne oteki e ng'anyono. This is good news to farmers, and this is a confirmation that the presidential visit was not just mere talk. It was a talk that has been followed with positive action. Sirikal oyango ni oketo siling milion 68 ne chulo ji mane ochiwo lopegi ne gero kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme. Nyakoro mogi bed thuolo matudori koda namba en 33600 Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE. Jaloko mare iluongo ni Belinda Dhiambo Nyagemo Remo. Kamora mora ma intie an Kailo Trevor Ombija. Nyinga en George Bati. Weche manyien mag oimore chakore sani. Piny owacho ogolo chik ne apisas mag loch nanga mondo kony en neno ni jo Kenya ondikore e okumba manyien mar thieth ma nengone ogonyore mong'ere kaka SHA machako tich ayanga juma manyien. Ka gitiyo machiegni kod migawo mar thieth, apisas go nyisi ni oti kod okenge mane giketo e ndiko mag jopur e kinde mane sirikal pogo mbolea e pacho ka. Nyaka sani kwan ji maromo milion 1.6 osendikore ka igeto ji maromo milion 38 kapok oromo tarik 1 mar dwe mar 10 mar higani. 1st of October, when you go to hospital, you will only be treated if you have been registered. Ka koro dong' mana ndalo 5 kende to okumba mar thieth manyien matayo thieth manengono oyueyo mong'ere kaka Social Health Authority chako tich. Sirikal medo keto kenge mag neno ni jopiny ondikore ne okumbano manyien. E romo mobedo e kind migawo mar thieth kod migawo mar arita ma pacho ka, jotend loch nanga oket ting' e lwetgi mar neno ni jopiny ondikore ne chenrono. We, through Ngao, supported very efficiently the registration of farmers for the distribution of fertilizer, where we enrolled over 6.5 million farmers in record time and saved the country hundreds of millions, or is it billions actually, which had been proposed by consultants. I am persuaded beyond doubt that we will deliver the registration of universal health coverage in record time and at minimum cost to the government of Kenya. Koyango nyalo mar apisa mag loch nanga kod tudruok margi mangin go machiegni kod jopiny. Jatend migawo mar thieth Deborah Barasa onyiso apisa mag loch nanga kochakore kod jolup ruodhi to kod commissioners mag counties mondo ne ageta mar ndiko udi milion 12 magin kwan jo Kenya milion 38 chopi motelo ne tarik 1 dwe mar 10 mar higani. We really need your expertise. So at this point, the priority again is to get all households registered and make contributions in readiness for 1st of October. So we kindly request that you engage through the village elders, chiefs and community health promoters on SHA rollout.
share the message at every public forum as well. And you can present it in the barazas, funerals, weddings, school events, etc. E kinde romo no mabendo yango ni nyaka sani kwan ji maromo 1.6 osendikore ne lai manyien mar SHA. Migawo mar thieth kod ndikruok ma kamano en gima ochuno ne jo Kenya mondo eka gibi giyud chenro mag thieth e ute mag thieth mathurka. E kinde no migawo mar arita onyiso jotend arita e kor gwenge ni oikre ne chiwo ripot margi pile ka pile kaka oganda ndikore ne chenro no mar SHA. Every regional commissioner will be responsible for their region. The returns from your region, which must be provided daily, will be your responsibility. Every county commissioner, the same. Every DCC, the same. Why are we making registration compulsory? We want all Kenyans to register so that they can access the primary health care fund at level 2 and level 3. So it is important that to register each and everyone who will be able to know whether these ones are able to pay, or if they are not able to pay, it is the government who will pay for them. Mondo chenro no chop kare, piny owacho nyiso apisa mage mondo chiw lera ne jopiny kaka yor geng'o weche ma ok gin adier kotenore kod chenro mar thieth ma nengono yweyo. There's a lot of things going on in social media that may change the vision of Kenyans. They will not understand that this is for their benefit. We need you to inform them that SHA is for their benefit. Kakoro ndalo medo ng'adore motelo ne chako tich ayanga mar okumba mar thieth mar SHA. Chiwruok mar sirikal en ni oganda ondikore ni okumbano manyien mar neno ni chako tich ayanga kaka nochan. Wasudo nyakora mogi kowuok e mago mag SHA kod okumba manyien mar thieth. Wadhi motenore kod weche manotimore e ng'anyo mag Gen Z. Riwruoge makelo ni ratiro mag oganda kotenore kod Amnesty International Kenya gi riwruok mar okinde ma pacho ka LSK ogolo report ewi monj manotim ne jo mane ong'anyo e kinde ng'anyo mag Gen Z e kinde mane gimonjo od bura ma pacho ka dweche 3 mokalo. E report margi yangore ni jo Kenya ma kwan gi romo 61 ne owito ngimagi e kinde no ka ji maromo 67 to ne ondhi kod obila. Dwaro pod nitie ni sirikal oloso put mar timo nonro ewi gino manotimore tarik 25 dwe mar 6 mar higani. Cleophas Oluoch nigi mathoth. Tarik 26 dwe mar 6 higani en odiechieng' mabiro moko ewi oganda jo Kenya mathoth. Dweche 3 osekalo nyaka ne jong'anyo mag Gen Z donje od bura ma pacho ka. Rapar makende ne otimne jogo mane ochiel gi magina kendo wito ngimagi e kinde ng'anyogo. Riwruoge 6 makedo ne ratiro mag oganda ka otelo kod Amnesty International Kenya kod riwruogo kinde mar LSK ogolo kwan jo Kenya mane owito ngimagi, mane oyudo hinyruok kod mago mane ondhi gi thuon. Giyango ni jo Kenya maromo 61 ne owito ngimagi kinde ng'anyo, ka ji mane ondhi gi thuon kod obila kwan gi romo 67. We have documented 61 persons who've lost their lives. And these are the cases we call extrajudicial killings, 61. As IMLU, we have conducted autopsies on 49 of those bodies that tell us the actual cause of death. In regard to the persons that are still missing, the team here has reported 67 cases of enforced disappearances. 40 of those have been resolved. We still have 27 people missing. Gikwedo tim mane obila otimo ne jong'anyo mar tiyo gi teko mathoth koting'o tiyo gi gige lweny mager kuom jong'anyo mane omanore mana gi bandera, firimbi kod simbe ong'we yamo. Minimize the potential for injury to any person and damage to property. Video shows that police neither formed a clear cordon around Parliament nor facilitated the protesters. Approximately 2:30 p.m., after members of Parliament approved amendments to the finance bill, videos show protesters advancing towards the building and what sounds like gunshots. Researchers counted at least 45 shots fired within 56 seconds. 3 eyewitnesses said that they saw at least 6 bodies of protesters who were believed to have been shot dead. From evidence assessed, the protesters were unarmed. Riwruogo kinde mar LSK ka otelo kod jalupo gai margi dwaro mondo ji mane owito ngimagi oyud ratichgi kaachiel koda kanyuola maggi. The Law Society of Kenya is collecting information together with our stakeholders and our partners in regards to mounting a consolidated petition towards reparations for all those who lost their lives and all those who lost
or had an interest affected in one way or the other, especially in terms of a human rights regime. Yangore ni jo-Kenya maromo 12,000 ne osiro paro mar loso aput mar timo nonro ewi gigo mane otimore tarik 25 dwe mar auchiel higani. 12,000 people have called for a judicial commission of inquiry. We are going to be presenting this to the National Assembly. We are also going to be engaging with the judiciary. And lastly, we will also, in good faith, reach out to the law enforcement agencies to give them the opportunity to essentially course correct the behavior that we have seen over the last 4 months. Ng'anyo no, sirkal ne ogoyo chapa e oboke ma sirkal ewi tiyo gi jolweny ma pacho kae kinde ng'anyo. Riwruoge go koro kwayo sirkal mondo mi owit oko gino mane giketo e oboke ma sirkal dweche 3 mokalo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Doho mamalo oyie kod kwayo mar Seneta Mabuse Okiya Mtata mar winjo mapiyo bura makwedo gwelo mar ogai manyien mar obila Douglas Kanja. Mtata dwaro ni mondo doho owito ko gwelo mar Kanja kuom dhi ataro kod chike madwaro ni lemo makamano onego land kendo we thuolo ne jo-Kenya man kod dwaro mondo chwal kwayo margi. Doho walo tarik 15 dwe mar 10 mar higani kaka odiechieng' mar winjo burano. Mtata ma ong'ere kod keto sirkal e kona madiny wacho ni chenro mar walo Kanja ne ok otim e yo maler. Riwruok kanise mong'ere kaka Evangelical Alliance of Kenya dwaro mondo owit kucha paro mar chik manochwale od bura gi seneta ma Tana River Danson Mungatana madwaro mondo juogo osuru e kanise ka giwacho ni ne ok okaw pachgi kod pach jopiny ewi wachno kaluwore kod chike ma pacho ka. Jodolo kotelnegi kod Bishop Philip Kitoto ma en jakom margi dwaro ni piny owacho okwongo yang ne oganda jo-Kenya report mar nonro manotim bang' midhiero ma Shakahola ewi okenge mag tayo kanisa to ok donjore gi kanise. Giwacho ni chike kata chikno dhi diyo kanise kendo tamogi e thuolo margi mar lamo ma omigi kod katiba ma pacho ka. The Religious Organization Bill in its current form poses a serious threat to religious freedom in Kenya. While we acknowledge that some rogue individuals have infiltrated and misused religious platforms, leading to the abuse of their flock owing to religious extremism, we must also recognize the historical and vital role that most religious institutions play in Kenya today. The report of the Presidential Task Force on the review of the legal and regulatory framework governing religious organization in Kenya be taken through a civic education to the public before it is implemented by the proposed implementation committee. Because this task force report had proposed that an implementation committee be set up so that the report can be implemented and not gather dust, as has been the practice in the past. Jopuonj kod jotije mag mbalariany mag piny owacho nyono kar tiendgi ni ng'anyo margi pod dhi nyime nyaka chieng' giyud winjruok makare e kindgi kod sirkal. Ka giloso tok romo kod jatend migawo mar jotije Alfred Mutua, jotelo mag riwruogego wacho ni gibiro lando ni gichungo ng'anyo mana ka sirkal oseketo e tim dwaro margi. Oyangore ni giwinjore mar chugo aput mar dhi twak e wiyo ma jotijego biro dokgo e tich. Formed an interministerial negotiating committee that will be led by my Ministry of Labour, together with the Ministry of Education, with the Ministry of in charge of Treasury, with the Attorney General's Office, with the Commission in charge of salaries, SRC, with the State Department, State Agency in charge of parastatals and others, body in charge of employment of university staff. By tomorrow, we sit and look at what it is that we call in labor the low-hanging fruits. If those low-hanging fruits are agreeable, then it is possible for us to go ahead and perhaps look at ending the impasse. Strike until we strike a deal. Once we strike a deal, I will tell you when to resume duty. So, you are the ones who came up with the motto. Let us live to our motto.
Jopuonj madongo e sikunde mag sekondar ma yudore Rangwe e kaunti ma Homa Bay odok ne aguch omenda mar NGCDF ma giwacho ni ok onego wit oko nikech osekelo lokruok e sikunde mathoth ma pacho ka. Jotend sikunde go kwedo ng'eto mane doho golo juma mokalo ni aguluno ne ochuog ataro mar chik kendo winjo wite oko. Giwacho ni chungo aguluno nyalo kelo lwar mag sikunde mathoth. Jopuonj go ka otelnegi kod jakom mar Kesha e kaunti ma Homa Bay Dickens Bula gi jakom mar Rangwe Joshua Amadi onyiso jood bura mondo one ni gitimo lokruoge e aguch omenda no mondo mi obed mano ma itayo e bwo chik. Adwa kawo thuolo ni mondo akwede okang' mamalo ng'eto mar doho ni mondo CDF oketh oko. CDF osetimonwa mang'eny, obed konyo nyithindo ma anyuolni ma ok nyal. Osetimonwa mang'eny nikech nitie nyithindo ma yudo konyruok mar chudo mar school fee ma higa mangima kowuok e CDF. National government CDF onego continue mondo med develop our institutions, our schools, gi other facilities magisabedo kage konyo constituency. Koro gima nitie marach gi national government CDF in terms of registration ema wabunge olosi mondo continue to serve the people as it was. Kal gimochiwo no ok chopnwa, nitie kamotimo to kochop to koro CDF ni ema chope. Koro jo od bura magwengwa gi Kenya te wakwau ni mondo utimane amendments mondo gini kik kir oko completely. Nyakoro mogeda ni mondo mwakaw ywe marwa mokwongo weche manyien mag imore tinende ne aneno ka ji medo orona ote magi e yo makare na nyisi ni e kinde twak marwa mar bujo piny anno ka wenda osedonjo nyakwara mogi gi kore yo makare wadhi go mbaka ni to bende pach jopiny osebed ke kao to kai kawe bende otiyo bang' kose kawe to winjo bed ni kawe yo machalo nade. An kod jalony weche mag telo MJ Okumu kachiel kod an kod Mheshimiwa Peter Masara ma en jaod bura Masuna West kachiel kod Obungu Owich ma bende en jakanyo mar weche mag bunge la wananchi Kisumu kwa Jamano Hospital. Obungu en bende wadhi bedo kode achiel kachiel kuke studio marwa mar Kisumu. In bende ibiro golo pachi kutembe kod wachno kata kamano kapok atimo mano to wang'ie moko kuom ote ma ioro na e pacho ka. Uchien Kandira Alego Pap Nyadiel County 041 wacho ni onena yo makare kendo mora ahinya. Kasano ka inyisa ka ni oimore bati. Serikal mar sani ni weche timore mathoth matamre gi nono. Antiere dala mar Migori ka to awinjo ka serikal dwa timo lokruok e okumba mar thieth mar NHIF to lokruogno itimo nang'o bati mano sama japanche mapimo penjo kamano. Ruodhi kachiel kod jolupgi nyalo wuotho e gweng'u mondo mi olerni yo ma itimo godo lokruogno. Koro miyo kineno ka ruoth obiro kikipani ruoth biro maki mondo iringi, rit ruoth kata jalup ruoth mondo mi ler e wi okumba manyien mar SHA. Ramogi TV neno manlera nyama no pat gweng' Jojo Yomba wacho kamano. Makamu okone bati mosna PS Raymond Omolo ng'isa ni mondo konjowa o register mathoth e okumba mar SHA no walamone. ODM owepingo serikal, opposition koro ni odong' ne Kalonzo gi Eugene Wamalwa mano majalupne mano kaluwore kod makamu. No kashemo tho soja wacho ni bati amora inya na following the news closely. NGCDF onego gol oko kabisa, basaris ichiwo e ng'eruok kabisa moloyo to gwenge mamoko ka onego gole pep. Mar ariyo I fully support wach mar Okiya Mtata mogik yie chuth kod kanisa, okay? Mano paro manitiere kanyakwara mogi. Omiyo yiena mondo kaw ywe mana mapiyo piyo ka waduogo pod wan gi weche mamoko kapok wachopo e thuolo mar twak. Ma en Oimore e Ramogi TV. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator.
jaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear, usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator, shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Mondi yudu wenda mar Nyasaye majalimbe kaka sikiza tinu mari D star 860 star 419 hash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haita last. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua materials zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema no miyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watiere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Omedo dhi nyime nyaka Ramogi gi weche manyien koro rang'io motende kod weche mag pur mabende en achiel kuom mise ma sirikal koni gi riembo godo sirikal piny owacho margi. Piny owacho oseketo tenge omenda maromo siling milion 68 ma idhi chul godo jogo manochiwo lopegi ne piny owacho mondo tigo e gero kar pur mar Lower Kuji Irrigation Scheme e sub-county ma Nyatike, kaunti ma Migori. Ma report ma ogol kod apisa maduong' e migao mar pur ma itimo kikuyo pi e puothe midendo ni irrigation. Jafwambo marwa ma Migori Jo Juma nigi ler mar wachni. E kinde limbe mare kaunti ma Migori mokalo, Jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ni piny owacho mare dhi chulo jogo eko mane ochiwo lopegi mondo koro tigo e gero kar purno ma Lower Kuji Irrigation Scheme.
singo ma jatend piny Kenya nenore ka gima koro dek chopo e kinde machiegni kaluwore kod lipot mogol kod jagoro maduong' e migawo mochung' ne purno ma ikuoyo pi e puothe kata irrigation scheme Ephantus Kimotho mane wuoyo e kinde mane romo kod gavana ma Migoro Chelyako romo bende ne ochope kod kweth mawuok e riwruogno mar Food and Agriculture Organization ne wane piny owacho oseketo tenge omenda mar $68 ma idhi tigo e timo chudoni. Initially there was a figure which had been agreed upon with National Irrigation of 28 million. But later, National Irrigation, before preceding that visit, they did a new evaluation and they agreed with the farmers to a figure of 68 million, just as the governor has confirmed. The 68 million comprises of 1,400 people who are supposed to be compensated. Gima odong en mana mondo kod duol no mochwechego mag lope maonge kaka National Land Commission mondo koro limgego mag nyatike kendo koro yang jogo eko ma onego michudoni kapok otim chudoni. Gavana ma Migoro Chelyako e kinde twak mare ne opuonjo jatend piny Kenya William Ruto kuom chopo singo mare. Verification process had been undertaken, the evaluation had been undertaken, but because compensation and land-related matters are the domain of National Lands Commission, it is the nod of the National Lands Commission that is awaited. So this is good news to farmers. And this is a confirmation that the presidential visit was not just mere talk, it was a talk that has been followed with positive action. Kaka yo man ne kar purni mar lowo acquisition scheme, koro tiyo makare, tend county ma Migori bedo donjo, e winjruok, kod riwruogno mar Food and Agriculture Organization mar jolo jopur, ka gichiwo negi kothe kod kony mamoko. To give out some seeds to the farmers, rice farmers also, but also on cereals and pulses as well in Kachieng ward. Projects gite nyalo miyo wa pi maler kendo nyalo miyo wa puro eka 19,000. Kenya kaka jo Kenya duto onge gi mchele moromo. In the lowlands, they are going to also provide help farmers in water storage facilities such as water pans, which will actually also enhance with an objective of also increasing area under irrigation for those who are not covered under the irrigation scheme. Piny owacho malo kaachiel kod mano mar kaunti wacho nipo ni koro ket maino e chenrogo mag pur e kar purni to koro deko nyuol chiemo moromo ma bende koro nyalo konyo e duoko piny nok machimi pacho kae. Mchele michupure Kenya kamiluongo ni Mwea Irrigation Scheme, sirikal ma Japan emane okete pesa ma omiyo bedo makare. Lower Kuja Irrigation Scheme has 19,000 acres. Phase 1, which is already complete, has 7,000. The balance of 12,000 is actually what His Excellency the President launched. That project is worth 1.4 billion. The balance, His Excellency the President promised that during supplementary budget, he's going to add us another additional 300 million on top of what we currently have. And in the next financial year, he's going to give us a balance of 1.1 so that we ensure that we bring the project to a completion. Kar purni mar lowo acquisition scheme lachne romo gana 19 kata kamano mana maromo acres 4,500 kende ema sani kori pure. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawasude ni jatend migawo mar lope gedo magudi kaachiel kod dongruok mag bombe pachoka Alice Wahome okone piny owacho chano chugo chenro mageto miyo jopiny thuolo mar oro ote mag kwayo rak mag tije mopogore opogore e yor mbui. Ma en bang' yangore ni chenro masani nitiere en mano makawo kinde malach kendo chiwo thuolo ne moko kuom johala yudo rak mag piny owacho yor mibadhi bang' chiwo mit bilie. Jatelono bende oloso Mombasa bang' yawo ayanga romo magalamoro mokelo kanyakla jogo mantie sekta mar gedo kama bende oyangore ni midhiero mapek masani okwako sekta no en wach gope mibandho piny owacho. Kata kamano gikoni chenro mitayo kod piny owacho mar gero udi manengogi oyweyo okonyo duoko piny kwan mag rowere maonge kod thuolo mag tije pacho kaka bende gijiwo rowere mondo kaw gope michiwo negi kod piny owacho mar timo ohala. One of the biggest challenges facing the construction industry, and to save construction project cash flow, the management of construction contract needs to be improved. Just photocopying and carrying those things and binding and doing everything, you go there, your bid is not competitive, because aside from that opportunity being there and being highlighted as AGPO or for youth and for women, for persons with disability, there's lack of technical capacity and appreciation on how you can do those BQ. We need to use technology so that we can reduce
human interaction. I know reducing human interaction in this case does not mean you reduce labor. It just means that, especially the negative interaction, that's where kitu kidogo comes in, and I can confirm that the government is working on this, and we should be achieving it in a shorter while. Riwruok mar ODC mawuok e piny mar China, riwruok mar WWF mawuok e piny Uganda kaachiel kod riwruok mar WWF mawuok e piny Kenya nobagoro magala moro mar puonjo Uganda yore mag nyuolo teko kata mach kokalo kuom teko mar chieng' ma iluongo ni sola e nengo mogonyore. Apisas mag ODC lero ni Oganda jo Afrika oseyudo fungruok e yore mag yudo mach ahinya to Oganda modak e boma ma Kakuma mayudore e kaunti ma Turkana. Giyango ni kokalo kuom teko chieng' ma en sola manengo ne oyueyo Oganda e gwenge ma Kakuma ni kod thuolo mar liel kod taya kendo timo ohala maonge kod ng'ikruok. Kaluwore kod apisa e chenro ma kamago e pacho ka Fred Amoke, mine bende idewo e kinde ma ijiwo kiteko ma oketho alwora gin kod thuolo mar yudo hola mar chwalo chenro magi. Chenro mag energy renewable, mano chenro mar keto mach, to wakete e yo machielo ma ok mar stima, waketo solar panels. To gimomiyo wasebedo kwang'iyo solar panels, wayudo ni en gi risk mapiny. Nyicha waneno ka e kinde mokalo nyithindo mang'eny nyicha otho nikech ng'ikruok mar stima. To kwang'iyo solar panels to en achiel kuom yore makende ma yom ma ok nyal kelo hinyruok ne jowa e piny mar Kenya. Ok wabire piem kod KPLC kama gap nitie emwadhi ng'iyo mondo mi wachopi kama joka pok ochope. So we believe this investment or this initiative will support matchmaking between what the county governments have proposed in the plans and what the Chinese investors have also proposed. Targeting energy. We think we consider all the problems starts from energy, but energy is not only our target. We are looking for solutions, we are looking for opportunities to solve the problems, to bring development with energy, with renewable energy, with affordable renewable energy. Kodonjo weche mag tuke ni tim mar Gor Mahia no dhi nyime kod orako motelo ne tugo margi mokwongo mar lig mar FKF. Gor nyocha ne ogolo tuke mag CAF Champions League gi tim mar Al Ahly mawuok e piny mar Misri. Odiechieng' ma kawuono ne gibago orako e alap ma Safaricom Foundation e boma ma Thika. Gibiro rado kod Mathare United e alap ma Kenyatta e boma ma Machakos Jumamos mabiro. Kocha mar tim no Leo Niva kod kapten Philemon Otieno onyiso geno maduong' ahinya kuom jotugo. Keep the same spirit that you played against Al Ahly, the same spirit, the same behavior, attitude, commitment, and I believe that we are going to do a nice game, like our debut in the Premier League. We have our target about the table, the points. I know that maybe we are late, but for sure, also after this game we are going to be like 20 days, big break because of the FIFA date, Wachako league marwa Ngeso wagocho gi Mathare to ang'eyo ni ok dhi bet opira mayot nikech Mathare king'iyo seasons mamoko go osebet ka chandowa, lakini wan kaka Gor Mahia wang'eyo ni wan team maduong', wadwa ni wachak opira no gi okang' mamalo mondo omiwa direction mar league mar kaw league. Kapod wadhi nyime ni kocha mar tim mar adhula mar KCB Patrick Odhiambo onyiso geno mare ni tim no dhi medo yudo loch e tukegi mag lig seche gi magi dhi rakore kod Ulinzi Stars e alap ma Police Sacco Stadium Jumapil. KCB no oseloyo tukene 2 e kind adek magisegoyo e season ni ka e tugo achiel ne gidhi amodhi kod Kariobangi Sharks. Koloso e kar goyo orako margi ma Karen, Odhiambo medo ni Ulinzi en tim motegno kendo gi geno mar yudo piem mager e tukgi ma Jumapil. Ulinzi kawaida ni wapinzani wagumu sana na mechi najua itakuwa ngumu kulingana na matokeo yale hawajapata mazuri kuanzia tangu ligi. So tunajua mchezo utakuwa mgumu, lakini tunajaribu kujikidhi kufanya mazoezi
ili tuweze kurekebisha mahali tuko na itilafu kidogo, na inshallah tunajua tutapata matokeo. I think confidence inaenda kigrow. Ukiangalia tulianza na Sharks tukapata draw, tumekuja tukawin game 2 zikifuatana, na I think inafaa tuendelee kuput in more effort because Ulinzi is not a weak team. Is a very strong team and we respect each and every opponent, and I think approach yetu ni kuendelea work hard at least to get maximum points, then we tackle an opponent at a time. Nekoromogi wadani watie kwecho manyien gi kanyo kata kamano ka waduogo to koro twak mar wachakora achiel kachiel erokamano kila luoch majakiranda kum Kiteramogi TV kachiel kod bon japesa kantiere saa yote Migori en beno kwino ni twak ok nyal bayo miyo wakawa yue ka waduogo to koro twak chakore an koda Dr. MJ Okumu kachiel koda Dr. Peter Masara kachiel koda Sospita Obungo Wich mabende wadhi bedo gore twak mar buch jopiny. Kik idhi mabor, waduogo mana bang' thuolo machuok. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro, fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kachiel kod Flying Doctors Society of Africa. Sani kwa mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya, sawa, shikilia check. Tunakuaga na the Jipange goodie bag pia. Unaweza nini watu home kulingana na hidro ya Jipange ushinde na visasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3. My name is Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Tugo
To koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pilo wacha. Ni ane ngima nyar Kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Ano ka ero matma nyisa gik moko. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Erokamano nyakora Mogi. Thuolo machielo kendo thuolo mane wageno koro chopo wadane wago mbaka ma en buch jopiny Ramogi TV. Wecho manyien mago imore ka watieko to wadonje buch jopiny an Kailo Trevor Ombija mondo wadhiane nyime kotende kod weche mabende timore e thuolo masani. Nyakora Mogi, weche osebedo ka wuok kendo achiel kuom gigo moketi e pend chik mar piny Kenya en wach mar neno ni oganda ogolo pachgi e kinde ma itimo chenro mopogore opogore ahinya mago mamulo japiny. Penjo mosebedo ne to bende kao pach jopiny osebedo ka timore kaka dwarore. To kotimore kaka dwarore to bende osebedo kitiyo kod pach jopiny e yo madwarore. Mano momiyo Odhiambo ni Nyakora Mogi yiena mondo mi kika keth saa kika mere konga ta arwak wenda an ka kod Dr. MJ Okumu machiegni ahinya daktari. An ka kod Dr. Mheshimiwa Peter Masara machiegni ahinya daktari. Erokamano. Kasto Kisumu e studio marwa ma Kisumu wan kod wendowa mabende en jakanyo mar bunge la wananchi Kisumu dhi chung' e lo jopiny e twak ma kawuono mondo wang'eni to weche chalo nade. Iluongo ni Sospita Obungo Wich machiegni ahinya. Sospita, erokamano ahinya. Wadani mondo mi koro wachaka network wakao thuolo ni makende bang' ka serwakou mondo wachaka network marwa wang'eni to weche mag kao pach jopiny kata public participation en achiel kuom gik mose wuoye ahinya. Ka wang'iyo odiochieng' ma kawuono achiel kuom weche manyien, Okiya Mtata odhi e doho kowacho ni yiero ogai mar obila manyien Douglas Kanja notim ka ok okao pach jopiny kata ok otime kaluwore kod dwaro mar katiba. Nunjo bedi chiwo thuolo no oganda mondo ng'ama nigi dwaro chwal dwaro mare mondo time yo machalo kod mano. Odiochieng' manyoro doho nong'ado ni paro mar uso KICC kaachiel kod mwandu mamoko mag sirikal ne ok otime yo makare nikech ne ok okao pach jopiny. Weche mag kao pach jopiny, public participation, ang'o manitiere iye? Machiegni uru achak kodi daktari Musa Nyikwara Mugajwang'. Kasto wadhi kuom Mheshimiwa, kasto wabro penjo Obunga achiel kachiel ni to en owuon kaka japiny bende oseng'e gimiluongo ni pach jopiny en ang'o? Wachaka ne ki Musa Nyikwara Mugajwang' machiegni. Erokamano ahinya Mr. Bati kod Radio Ramogi as a family kuom miya thuolo ni mondo bi ket pacha kanyakla achiel gi wetena mantie kagi to molo ahinya ne jo dalawa ma jo Kenya e wach mipenjo maduong' ahinya mar kelo pach jopiny, public participation. An MJ Okumu, an wodu Ugunja, Oxia County. Erokamano. Thuolo ni ageno ni wabro keto pachwa kanyakla achiel mondo waket somo machiel gotieno ma kawuono. Erokamano ahinya. Mheshimiwa machiegni. Erokamano George Bati. Ambago erokamano ne Royal Media mangima kuom miya thuolo kata obedo ni niluongowa ni miyowa thuolo matin kabisa to wasebiro nikech gima in gi wiyi to be in gi wiyi. Somo pach jopiny en gima ber kendo wadwa kawo thuolo ni mondo wawuo gi jopiny mondo mi koluonggi mondo gidhi gichiw pachgi to gidhi nikech kawuono ginyalo dhi ng'eyo ber tero pachi kaka japiny koluongi. Katiba wawacho ni nyaka mi jopiny thuolo mondo gichiw pachgi to nitie berne mapani wabro go e mbaka.
Mani chuny wach mheshimiwa to mani chuny wach bende daktari pach jopiny. Obungu ang'eni kori winja yo makare thuolo en mari mos nyikwara Mogajwang to kise moso nyikwara Mogajwang to mae penjo mara pach jopiny misiki wacho ni ikawo pach jopiny in kaka japiny ma bende chung ne oganda ma bunge la wananchi ma Kisumu kata mana oganda ma bende koro samoro dwa kawo pach gigi bende ing'eyo tie kawo pach jopiny ang'o gini ma samoro sama jotelo biro to nyiso ni mae kaka ikawo pach jopiny kaw thuolo mar moso nyikwara Mogajwang. Mokwongo akawo thuolo makende ma Nyasaye omiyo odiochieng' ma kawuono mondo agone Nyasaye erokamano mondo bende achak ago erokamano ne jopiny duto mosebedo ka watwak godo e kinde duto ma wantiere kamoro amora ma wantie to bende kaka jatelo mar Kenya Bunge la Wananchi Caucus nikech an e president mar Bunge la Wananchi mangima daher mar wacho no oganda duto kamoro amora ma winja kawuono wadwa ni mondo watwagi mondo wawach pachwa ayanga kendo wanyis oganda mag jo Kenya gigo duto mosebedo ka timore kuonde ma piny ok osebedo ka dhi kodwa maber telo mag counties kaachiel gi telo mar national government kata the national structure kaka gik moko osebedo ka dhi maber moloyo duto penjo mipenjo en penjo maliw kabisa daher mar tieko nikech wadwa chako twak mondo anyis jopiny ni katiba marwa ni ilongo ni article 35 omiyowa access to public information to bende through the very constitution nitiere act of parliament mano puodhi kodwa bunge mawa kaachiel to gi county assemblies mawa mano kalo gimilongo ni public participation makoro en e chik to wadwa wuoyo kaka public participation as an act osebedo kabedo implemented e counties nyaka national level. Ini wuona Obungu kawo pach jopiny ni ofulo nang'o kaka samoro in ng'amo chung ne jopiny. Kawo pach jopiny en luongo jopiny pimo negi gino monego bed ni timo negi nikech katiba wacho maber ni jopiny nigi teko. Article 1 mar the constitution wacho ni we the people of Kenya wan jopiny teko duto mar gigo duto mitimo nyaka jopiny bed consulted mane kawo pach jopiny e dongruok moro amora nikech jopiny ema chulo osuru jopiny e weg piny to jopiny emikelo negi dongruok. Chik wacho ni ok inyal kelonwa ndara kapok wawacho ni wadwaro ndara. Nitiere gik miluongo ni priorities. Jopiny nyaka ket piny to gimiyo gi thuolo to gichiwo their opinions in terms of the developments magidwaro ni mondo otimnegi within a given area. For example, in the county governments, the constitution, the County Government Act is very clear. Need the smallest unit mantiere within the counties and the villages. Koro jopiny mantiere the village level ka gin mikawo pachgi kucha tipenjo gi nang'o ma udwaro to giwacho ni gima wadwaro mokwongo wagombo ni mondo okunynwa pi wagombo ni mondo oketnwa taya wadwaro mondo otimnwa barabara maber wadwaro mondo oketnwa yath osiptande to ka gisetimo mano to jogo mochung' e sirikal mar gwenge kawo pach jopiny nikech executive ema run the budget. Koro gibiro through the process mar public participation e gimiluongo ni annual development plan to gichoko paro. Ka gisechoko paro to chopo to a point ma odhi bedo approved at the county assembly. Mano pach jopiny bedo approved at the county assembly through their representatives magin the members of the county assembly. MCAs koro kalo teko mar jopiny kaluwore gi dwach jopiny e county assembly. So kawo pach jopiny en winjo gima gidwaro in terms of priorities. To bende itiyo gi pach jopiny pok aduogo kuom joma wan godo e studio ka ine ma pod adani mondo ilosna ilo jopiny bende itiyo gi pach jopiny kosekawe kaluwore kod in iwuon gi gik miseneno ka okaw pach jopiny to ewi dwaro mar dongruok ma samoro igeto go jopiny go. George Bati, in most occasions public participation as enshrined in the Kenyan constitution kaka nopuodhe bunge gi kaka nopuodhe county assemblies wa gisani edi jogo ma implement public participation gitime mana kaka formality tok gitime kaka dwach katiba nikech mokwongo chik wacho ni jogo modak kod ng'ol jo boda mine yudhe opinion leaders sasa midwa tim development of a given area onego bed ni irich give the information mondo gibie public participation mondo gichiw pachgi but in the normal order
asedhi public participation mang'eny kabisa e counties one nikech awuothe county ka county as the representative of the Kenya bunge la wananchi, but we realize ni public participation kata kidwa tim mar budget, in the budget making process, sama wan e budget cycle, iyudo ka nitiere vital information ma ok chop ne jopiny, to jogo duogo gi ratify those decisions ka jopiny ok obedo consulted. For example, process mar public participation, iyudo ka jogo ma loso budget gibiro gi a voluminous document, pile gin buge madongo, tidwaro ni discuss gi within a span of less than 1 hour, to at the same time iwacho ni pach jopiny osekaw to giwuok to gidhigo. Nitie gimiluongo ni language barrier. Gibiro to giwacho kizungu throughout the meeting, to joma nitie kacha ok gin joma winjo kizungu. Mar adek, gibiro to gi engage the PWDs, jogo modak gi ng'ol e kategori mopogore opogore. Jogi chik wacho ni samise luongo ng'atno ma samoro en ng'ama ok winj wach, en ng'ama onego bed ni luongo ne the interpreter, sign language interpreter. Magi eki ok timre, iluongo jogo modak gi ng'ol gibede public participation to gibet kacha just for the sake of it mondo mi gino bed approved ni jogo no luongi, but in the real sense onge gima timore. Ki discuss wach mar taxation, midwa keto taxes ne jo boda boda, ere kaka inyalo discuss taxation ne jo boda boda to kiluongo jo boda boda in the meeting? Ki discuss taxation, udwa keto taxes e weche mag mine ma uso e chiro, mama mboga are not represented to discuss, nudwa medo negi osuru mag chiro. Sama udwa discuss weche mag land rates, onego bed ni luongo ni landlords to gi land owners, jogo monyiewo lope to gi jogo ma weg lope makanyo, mondo u discuss kodgi kaka udwa discuss weche mag land rates. Magi duto ok timre. Seche ma discuss weche mag sector by sector, the law is very clear and you must involve those people in the process mar development. Without their input, chik wacho ni okonego bene that thing bedo implemented kato bedo approved in the county assembly or in the national assembly. But ideally yudo ka gima timore kata mana finance bill. Recently counties nyocha puodho finance bill. Kata Kisumu county nyocha ne discuss what my finance bill. Ge work finance bill kendo ge approve the finance bill without the consent of the public. Onge kumuluonge jopiny. The civil society organizations okoluongi, the religious leaders okoluongi, the opinion leaders okoluongi, the professionals okoluongi, the bunge la wananchis okoluongi mondo begin the patch gi okaw in terms of the running the affairs of that counties. Omiyo wawacho ni pachwa kosekaw e gik moko matimore, and mane manyocho miyo piny Kenya nyocho muoch kate weche mag finance bill 2023, 2024, 2024, 2025 nikech jopiny ne feel ni noko kaw ideas kata opinions maggi mondo mikor ka uterge to the implementation stage. Omiyo wawacho ni access to public information is not a privilege. It is a right within the Constitution, Article 35. To Constitution, Article 1, when they worry about the people, there can no longer be any development without the people's consent. The people must be consulted at every stage. In the budget making process, stage ka stage, in the annual development plan, japiny nyaka kaw pache. A CPROP, japiny nyaka kaw pache. A stage mar approval at the county assemblies, jopiny nyaka approve gima dwa dhi mbele kanyo no. In the implementation stage, some projects biro implemented. Iluongo jopiny, seche mi hand over the project to the contractor, jopiny pod are still there. Seche ma contractor hand over the project to the community, japiny is involved. Omiyo seche minyiso japiny kaka idhi ti gi pesa ne, nikech is a taxpayer, japiny nyaka keti kendo nyise nyaka gik matimore. Omiyo kaka bunge la wananchi, wadwaro ni wadhi mbele gi process mar public sensitization, mondo wanyis jopiny ni katiba omiyo gi ratiro, ka gi demand ni project ok dhi mbele nikech project gi feel ni samoro nitiere conflict of interest. Nikech counties gimomono counties bedo gi development, any MCA ma onego bene timo oversight role at the county level, enemo kao tender through a proxies or kao through joge. Koro joge gi timo tender to enema jopiny expect ni enemo onego bene wuoyo on behalf of the people. Okinyal luwo gima ini wuone mitimo marach ticha kinyiso jopiny ni gine na timo marach. Magi gin gik ma affect devolution. Kendo mar ariyo, governors magwa mag counties obedo held hostages gi jogo magin MCAs. Koro information samoro chop ne jopiny at good time. Magi gin gik mose affect structure mar devolution in terms of message mondo chop ne jopiny. Thank you. Obungu, iwacho wach jopiny kendo ichiwe kaka en.
the people shall and the people may, compulsory kachiel koda optional. Na winjo ka ja dho moro dhum kamano. Waduoge iye ka mondo wagoye mbaka wang'e ni to bang' japiny wuoyo. Okwano weche moko, achiel kuomgi gin weche mag dhok mitiyo godo e kinde mikawo pach jopiny. Chal kata romo mar weche manitiere gimidwa ni jopiny ogole pach gimiluongo ni kata mana kagen kata books kata kagen documents kachiel kod thuolo kata seche momi japiny mondo mi ofweny gima nitiere gini mogol paro maber. Mheshimiwa, in e od bura nitiere chenro mathoth moluwo kotende kod dongruok ma sirikal mamalo tero ne jopiny ka owuok e chike molose od bura to kod chenro mamoko bende ma ung'i achiel kachiel. Nyalo bet ni gin chenro mantiere constituency kata chenro ma national government kata sirikal mamalo telo ne jopiny ma owinjo bed ni od bura marango kaka itimogi. Weche mag kawo pach jopiny sirikal time nade? Bati mokwongo adwa goyo erokamano ne jakom mar bunge la wananchi, president mar bunge la wananchi kuom yawo wach public participation e yo makare. Tana adwa chiwe kama. Yes. Ne nitiere ng'at moro iluongo ni dona moro nodhi e piny moro motuo kabisa to yudo ka ji sandore ne pi. Paso manyo pesa odhi kunyo ne jogi pi. Osekunyo ne jogi pi to dhi to koduogo to yudo ka jogi pod omo mana pi mabor. Ok modh pi kama nokunye cha. To kopenjo ni tang'o miyo ku modh pi gini to jogi nodwoke ni kamine ni kunye pino mane kama ne waike jowa kane wan e lweny. Manyiso ni nokosumo pach joka. Koro tich manutiyo cha ok nodhi kare. Kwa wacho wach sumo pach jopiny wang'iuru ni waa kanyi. Kaka nutiyo kanu netiye tiya. Ma sama gidwa gero skul to gibire jodong gweng' mako gwendu to dhi to uso to gero skul. But wasea mabor. Makoro wachopo kama kidwa tim gimoro to nyaka sum pach jopiny. Sumo pach jopiny en gima ber kendo ajiwo jopiny ni koluong-gi to gidhiyo. Ang'o mo ka jatelo timo osumo pach jopiny to timo. Sumo pach jopiny miyowa gima kizungu wacho ni transparency and accountability o increase. Lakini transparency bedo thuolo timo gimoro yo moyangore. To gi oyangore kuom jopiny. To kod kawo ting' mar gimitimo. Kendo kawo ting' mar gimitimo nikech kidhi penjo jopiny gik monego gitim nyiso ni kitimo gin gik monego gitimre nade ging'eyo. Koro kata ka ng'ato dwa goyo koko to japiny wuon biro wacho ni gino watimre nade wang'eyo. Bende omiyo jatelo thuolo mar timo gik moko e yo mo oyanga. Machielo sumo pach jopiny miyo jopiny teko mar chiwo duondgi gi pachgi kaka itiyo gi pesa gi to gi kaka itelo negi. Kizungu wacho ni empower them mondo gichiw voices maggi on how they are being governed. Mar adek, kawo pach jopiny medo jopiny teko mar bedo weg gimidwa timno, ownership. Ka gine mane gichiwo pachgi ka koro itime to giwacho ni ma koro girwa, wane mane wakwaye, wane mane wachiwo parono kendo koro timnwago. To machielo kawo pach jopiny konyo gimiluongo ni sustainability. Manyiso ni project kotim kaka an koro nitie project manyiche kayawo chieng' wuok tich maka wuon wan gi tich adek kamoro ni giribe. En gima ne wasumo pach jopiny maginyiswa ni gidwaro sekondari. Kane dhi yaw sekondari ni joma nobire ne ng'eny nikech en ang'owa margi. Sechego ne gisolo, gigolo cham, gitimo gik moko ne sikul nikech gido ni skul pod tin. Manyiso ni skul ni koro nyalo dhi mbele kata koro an jatelo aonge. Koro sumo pach jopiny en gima ber. Mak mana ni jopinywa kaluwore gi kama ne waaye. Mano ok sum paro. Ji pod iluongogi to moko ok dhi. To samoro be jotelo pogore. Mana kaka jatend president mar bunge la wananchi owacho, jomoko time as a formality. Ang'eyo ni nitie kuonde moko milanda to kata ji ok odhiye to ibiro ndik ni not in public participation. But a CDF
to nigi yore mang'iyo go kotim public participation. Ibro dwar pichni mar joma ne otimore, gik mane gichiwo tetete gi namba sim. Koro gi sample ga ginyalo gocho ne ji 50 kuom jok mano kelgo mondo ging'e ni be no osom pach jopiny. Bang' higa ariyo ka bagar higa ariyo kaka sani higa ni ne watimo gimiluongo ni public participation an mar Suna West nyocha wasetimo. Ne walande nyaka e radio Ramogi ka Ramogi nolande, Mayienga nolande, stations nolande, kendo adiera ji nodhi. An naonge but joga ne nitiere e ward ka ward notime kendo ji nochiwo pachgi. Koro miyo awacho ni jopiny nyaka winj pachgi nikech wan e era mar new dispensation. Jopiny nyaka be chiw pachgi mondo mi kitiyo gi pesagi to ging'eyo. Adwa nyisi ni kineno kana donjo kacha na dichi sim. Natimo public participation nane ward moro miluongo ni Wasimbete. Jopiny ne penja to naduokogi. Negi penja aduokogi, moro penja mogik makwaye no wene thuolo. Ni to ni London waka ni donate land to kendo budget moro neno $2,200,000 nonyiew golo. Koro na kone ni lope manonyiew achiel ne wanyiew lo eka 4 kamoro ni Kopanga bidhi gere gimiluongo na ng'owa immigration offices. Wachako wanyiew lo eka 4.5 mar TTI, to wanyiew lo eka 1.5 mar police station. To mana chiwo kenda mano kuti gi pesa sirikal. To en kamogere Kadiyo kamoro ni Manyera mano mana lopa mamiyo sirikal. Gi kamogere od DC mantiere pinyo yie mago na chiwo nono. Ne gini lopega ok ne wanyiew. So mano en public participation. Mar ariyo inyalo paro ni chieng' wuok tich nyocha an gi jopuonj gi rango til. Kane watimo gimiluongo ni stakeholders, education stakeholders. Moro be ne luongie kata sometimes back dwe mar 4 mane wachoko ji 3,000 kwa bedo go Migori Teachers College. Kawa somo pachgi to wambe wanyiso gi gik mwatimo. Mano en kao pache jopiny, mano public participation. Mheshimiwa penja kawa dhi mbele nikech ma en twak ma awinjo ka ukele yo moriere ma obed gi ler mondo jopiny oluwe malong'o. Wach moro jatenda bunge la wananchi Jaduong' Sospita Owich Olose ka kowacho ni thuolo miluongo ni duration time ma imiyo jopiny mondo ogol pachgi kata non moko kuom ote manitiere otese kata documents mitero gi. In kaka jatelo bende no ken seche moromo koso kata in bende kitime tiwacho ni nitiere gimaro ma asetimo to ka ng'iye thuolo momiya ni to nodwa diyore kaluwore samoro kod chik dwa ni bang' ndalo 14 isetiekore gi timo achiel ariyo adek. Bende no ka thuolo na en gimoromo. Adwa wacho ni ok adwa jumulisha gimoro amora matimore. Adwa wacho ni nitiere kuonde motimore maber to nitiere kuonde motimore marach. But ndalo 14 gi ndalo moromo. Ane budget committee kendo watimo gimiluongo ni public participation, a budget making process. Utime nade? Walande kendo wadhi kaka sani nyocha wadhi counties 22. Yes. Mag Kenya ka. Ilande kendo inyiso itkete radio mar dhok makanyo ken ni jo Kikuyu tikete the radio ma jogo winjo mang'eny. Tiloso public place ma ji dhiye. Adwa wacho ni gimarwa kaka budget osebed kitime maber nikech wapogore kaka wanji 27 wanya bedo ji 2 kata ji 3 to wadhi kuonde mopogore gi wajumbe makanyo to wanyiso ji gik ma ichano time budget to wapenjo gi gik ma gimbende ginyalo dwaro. Iyudo ni sani tinde oket $2 billion a budget making process. Mamana en project mar public participation. Kiwe budgets mamoko mano nyaka wadhi mwapenji jopiny mawaketi. Nitie projects madongo mabe nyaka tim public participation gi the same process. Kora da wacho ni nitiere kuonde mitime maber to nitiere kuonde moko timre maber. Gimiloso gi dhano gi gimitimo gi dhano be ok nyal bedo ni en 100 kuom 100 ober. Nitie joma time gi intention mar yudo pach jopiny mondo otigo, to nitiere joma time as a formality mondo kal ni notim. Alright. Wadhi duogo. Dr. MJ Okumu, thuolo koro en mari, ma en lony, public participation. Uju bed ni bedo e yo machalo nadi. Itimo ne nonro e mbalariany. Mi fwenyo ni mae gima uju bed ni public participation kata somo kata kao pach japiny en ang'o? Erokamano ahinya Mr. Bati. Mokwongo adwa duoko chien matin nikech penjo mikelo mokwongo en to public participation en ang'o? Yes. Aungo lwedo wetena mantie ka gik magisewacho te tabro duogo bang'e kanyo. Yes.
public participation onge definition. Minyalo wacho this is the definition of public participation. Lakini ntie jogo mosetelonwa manokelo paro mar public participation. Apan ki yena Dakario kana dwa chiwo historia mar public participation. Yes. To gini no akanye. Kech Kenya kato kuru wang'e mana 2010 constitution. Yes. Public participation no ok Brazil. To public participation no chak kod political party miluongo the Workers' Party in Brazil. The Prime Minister kanyo kano ka otelo to no chiore na an kan wang'o telo ka to onge gima adhi tumo kaka mayor, kaka Prime Minister, kaka ng'o datelo ka moka biro iru. Mar ariyo, public participation iwache e wach ma kaka for example the World Bank watch on public participation mondo public participation otomere public participation en jo piny the community or the citizens chiwo pachgi no institutions ma govern gi kapo gi make a decision to an kaka ng'ama kod interest ma public participation. Yes. Mara en awachon public participation en genuine gidhulu nango timo gimoro gi chuny maonge gimo pandi luongo japiny kod chuny mar adiera. Yes. Kidwaro mondo oket pache e gimidwa timo to ng'ama luongo japiny iluongo ni duty bearer, ng'ama ni telo kaka the president or the executive national government or the county government. The duty bearers given called duty to luongo jopiny e gik magidwa timo. Now the biggest problem mantie e Kenya ka mar public participation is one, no, there is no law. Adwa kwayo the president ma the public bunge, there is no law in this country on public participation. Gimatimore in the Constitution 2010 under Article 1, mano the sovereignty of the people and the Constitution. You called the people. Article 10, values of definition under Section C, watch on one of the values is to involve the people in the affairs ma affecting. And Article 174 of the Constitution, bende ochiwo kaka public participation onego tim. Article 232 of the Constitution, what on public service, nyaka kiti public participation. What is this public participation? Public participation and the duty bearer or institution, nyaka bed kuchunyi maler ma inviting them genuinely, mundu gibigi chiwango, their pachigi. To pachigi no? Yes. Nyaka bed no, bedo considered, kapod teach badwa timreno, kutumarenadi? Okochakore. For example, one with two levels of government. Yes. The national government lots of their budget. Mondogi provide good services to the people. The county government between the same. In county government, the county assemblies are supposed also to do what? To ensure, together with the County Government Act, I think in part Section 8, Motumu decentralization, the people, magi consult the people nyaka, the villages as has been said. To the biggest problem, we don't have a law, whether national government has not made a law. The only thing in the Constitution now, Parliament shall. County Assembly, county government also shall. But the question, the biggest problem is that lack of law on public participation. Therefore, nuko tijegi at national and county government, provided timo kakondikono, they think it is done. So the first thing when go team, which has not been done, and how can the public citizen participate to give knowledge? Yes, the most important thing is to make the public, the citizens, be competent to argue and talk about all the development in the processes, legislative, national. Daktari kizungu no duong. Competent, okay. Bedo kodungeyo. Gimaduong, achonia. Gimaduong and public participation oknyal beti maber ka jo piny onge kodungeyo.
kak sama loso kodini higni 14 kak devolution biro kae the citizens jo piny community jo piny onge kod knowledge on this constitution gima gin go en level ma the so-called leaders or the NGOs or a few people moye the loso kodgi onyisogi kako onego gitim lakini gimiluongo ni civic education pod ok otimore. And mano gima duong' ahinya anyalo nyisi ni 2016 nene anwang'o thuolo mar loso no the Ministry of Devolution mano bedo headed kod Madam now the governor ma Kirinyaga. Ministry of Education Devolution no kwayo jomanen kod nyalo mondo olos no this national government ma Kenya kae a curriculum on civic education on devolution which was manedi kelo gi maber ahinya ng'eyo kuom jo citizen gibed kod ng'eyo magi nyalo koluongi e bura to ginyalo timo chiwo pachgi to pachgi no be dwaro kosetiu to nyaka duok negi paro the duty bearer the executive ma national kata county kose luongogi to nyaka duok negi no oyo nyocho wachonwa kama to higani mae mwatimo ma ok watimo. Now penjo maduong' ahinya to ng'ano giri monego bedie this thing miluongo public participation mondo nere no timore. Dwarore mondo this country mheshimiwa ntie kae mondo oket gimiluongo no a policy on public participation both at national and each county. And secondly, National Assembly kosetume to counties nyalo bedo opportunity to domesticate nyalo keto gi county kaka lo record county okay public participation. But gima dwa wacho ni en I'm aware nikech nyocha a participate the National Assembly nyocha sekalo the public participation bill botero nyaka e Senate bu Senate duoko bu National Assembly ulongo jogo man kod lony e wach mag public participation no na nyasaye no mina nafas babedo kuro ntie par manchi waketo and hope no soon machiegni Kenya biro bedo kod law to kose bedo kod chik mar public participation to chik no biro miyo the duty bearer jotich man kod jo sirkal mamalo kod mag county onge nika okitimo ma to ntie fine. Daktari Magema gikanyo achope kuom mheshimiwa gi chuny miwacho ni gi chuny mar adier ni wacho ni stire kuonde ma gige timore mopogore ng'ato time nikech otime atima mondo neni otime gi chuny mar adier kata koponi onge chik dong ineno ka dwaro mar kawo pach jopiny mondo bed achiel kuom jok matayo chenro magi en gima owinjore gi chunyi ni wuon makata koponi kokede chik. Bati to gi Dr. Kumu adwa nyisi ni king'iyo tim survey jotelo ma sumo pach jopiny gadieri ng'enyne timo maber. Otimo maber nang'o? Nikech sama wang' otiyo to jopiny mor gi gima otimo. To jotelo mok sum pach jopiny ng'enyne iyudo kigoni gi koko. Samoro gidhi yawo project, to en project ma jopiny nok timre nade ok dwar. Samoro en project ma gidwaro to nok en monego gibede namba 1. Samoro iyudo ni e gweng' moro pi ne priority gi namba 1. Namba 2 ne in school, namba 3 ne en barabara moro. Tiyudo ka in ichako gi namba 3 gi to pi to thago gi. Timo ne gi gima ber ndi tok gi morgo nikech ne giwacho ni kata obedo ni ilosonwa yo gari geche di madhiringe yorni to waonge pi to watiyo go pile. Koro pach jopiny en gima duong' moloyo ne jatelo madwa tiyo ne jopiny. Pach jopiny konyi mana kaka nasewacho ni enhance transparency and accountability. Pach japiny konyo jatelo tiyo yo makare. Omiyo yudo feedback e tich motiyo. Ni higa mokalo nuwacho ni onego wadwa timnu magi ma. Tiyudo nafas mar duoko gi bende ni kata obedo ni nudwaro magi ma nok watimo magi nikech pesa mane wayudo notimre nade ne tin. Koro ka wachako higani wadhi timo ma gi ma to magi ok wanyal timo nikech pesa ok otimre nade oromo. Mano miyo japiny bedo gi yot maka ng'ato kata ng'amichungo biro goyi to japiny ema kwere ni oyo jatelo ni nyose biro monyisowa
ni higani ogeronwa laboratory, to nikech nwadwaro laboratory kaka an tie skul moro manyachak iluongo ni Maweni Girls. Sani wagero temporary dome. Kana dhi ir jopiny, iwacho ni kanye en pap, nyiri ok nyal wuotho pile. Koro watim temporary dome mondo nyiri odag e skul. Ing'eni ka ng'ato dhi owuoyo ni wagero dome mar mabati, japiny makanye madhi kwere ni wane mane wadwaro, jatelo no kokelo nwa parono. Wane mane wakelo ne parono. You see, now they have owned the project. Gitetia i kamonego ine miji tetia kionge to tiari japiny timana de tete. Koro public participation en a very important component mar leadership. Koro jatelo ka jatelo kamoketo kaka daktari kete ni the service bearer, duty bearer en one berne onego kaka jatelo ing'i rachne be onego ing'i ni koketime tidhiro mogi tung mosuo. Okay. Kapok aduogo kuomi wadhi ani Sospita. Sospita, winjo kaka waloso kendo kaka bende jotelo medo golo pachgi gi gima timore. Ini wuon ang'o ma samoro iseneno miwacho ni mato notim to osebedo maber kaluwore kod kawo pach jopiny. Iwacho ni nitiere rem moko mabetie kaka dhi to wacho ni waluongo weg gala moro ma kawuono mondo ugol pachu mondo wawinjre ni ma dhi timore kama. Un wuon uwinjo bed ni udwa ne time e yo machalo nade. Nyiswa kaka japiny gombo ni mondo tim ne public participation. Jatelo mar bunge la wananchi jaduong' Sospita Owich. Kaluwore gi chik, dwach japiny kaka public participation nego bed ni timo en ni kapo ni kinyi dwa notim public participation chakre saa 4 okinyi nyaka saa 7. Yes. To kaber onego bed ni document ma jopiny dhi discuss onego bed no chopo ne japiny ka thuolo pod nitie ma japiny osesomo the document from page 1 to the last page, more understand the contents of the document page by page, kendo sebedo ni en ng'ama convinced, obedo fully convinced ni gik manyocho keto kaka dwache kaka japiny ma jasolo suru gin gik ma obedo factored in that document. Omiyo seche makoro odhi mondo odhi approve the document, kiko bedi ni en kanyo as a rubber stamp kata tool for rubber stamping over something ma en owuon ok en part of. Mano is the process mar public participation. Public participation en chiwo dwachi, en self ownership. Nyiso ni in wuon kaka japiny mor ni en ni dwaro ni mondo ger ni ECD. Nikech feel ni ECD is a problem, the building, the structure mar ECD is a problem within your village. Then use propose for the ECD mondo mi otime a permanent structure. To ibiro yudo because you are not part of the process. Ubiro yudo ka samoro in the BQ nikech japiny onego bed ni bedo gi the information that is contained in the BQ. Mondo ng'eni to ang'o gini monego bed ni are required during the process mar the implementation of the project mar the ECD. Mago gin gik ma japiny nyaka bedgo. Adwaro ni mondo awachi ni wantiere gi positive effects and negative effects of not bringing the people during the process mar public participation. All right. The positive effects and ni japiny dhi bedo gi milongo ni value for money. Project ki dhi tim gi 20 million to japiny bro account for that project. Kendo dhi bedo fully satisfied ni pesa motigo in that project. What's that project? To seche ma japiny ok obedo actively involved in a project, then obro question the obro question the value for the money mar that project. Omiyo mago gin gik mosehinyo. Then 2, there is corruption. Sama japiny ok obedo involved in the process mar the implementation of a project, leaders gieki kata the contractors kata any people matemo mondo mi gi implement on the project, gibro feel ni gini en gima gidwa ni gitime dwach gin ke japiny is not part of. To sama japiny nitie to japiny bro konyo in terms of providing for the civilian oversight. Gibro ng'iyo project by project at stage by stage. Omiyo mago gin gik manyaka wang'i. Adwa ni mondo apar ne jalony ni ideally the supreme document ma in the constitution also way about the public participation. That is why demonstrations timore sama japiny feel ni project by project okobedo implemented kaluwore gi kaka dwache nitie. What is lacking and just a policy framework
emonego beni bedo developed at the national level kata in the National Assembly. Omiadwa ni monda challenge owadwa Masara MP Masuna West ni as a legislature onego pick it up with immediately mondo ngi gik ma wawacho kaka jopiny, because we are the bosses. One mwandiki office no is in that office courtesy of our taxes. Wadwaro no rwak suit maler no gi pesa wa ko implement on the development ma wan wawegi ma wawacho ne wadwa no tim. Awinjo ko wacho no chiwo lo, agone erokamano kuom chiwo lo. To wadwaro ni ko chiwo lo project modwa gero e lobno kik bed project ma en owuon emobiro go, obed project ma jopiny emo propose ka wacho ni mae gima wadwaro, nikech seche ma en owuon emobiro gi project ne nikech osechiwo lo koro dwa dictate ni koro dwa gero gini nikech en mochiwo lo, then japiny onge gi sense of ownership. Omiyo wadwaro leaders must subscribe to the ideological agendas of what the people wants as enshrined in the Kenyan Constitution, because that is the supreme document. Thank you. Wawacho kaka the bunge la wananchi ni we will not accept leaders madwa tiyo gi jopiny ka giparo ni seche ma gidwa rise into offices to gidich gi jopiny, to ka gise rise into those offices they want to dictate upon us ka gidwa timo gik ma gin giwegi ma gidwaro, but the people does not want. Wawacho ni kawuono yadhe onge osiptande mag counties. Wawacho ni kawuono equipment mag mithietho gode osiptande. Kije tuo dhi tiwacho ni equipment ma kama okethore. To japiny keto pesa e budget, which is very painful. Okay. Wawacho ni kawuono waringe nderni mag lope. Counties nigi capacity mar goyo nderni lam. But iyudo ni pesa itiyo go eyo marach nikech jopiny ok gidwa ni gi involve jopiny in the process of the implementation. Wabro lungo jotend county kawuono ghost workers upongo counties. Wabro lungo jotend counties upongo counties. Yes. Wabro lungo jotend counties mondo gidwok weche kachiel. But George, the president doka time mang'eny. Yes. Gima wadon wanyise president. Yes. As much as ni isiemo wang jotelo, wambe wadoro ni wasiem wangi. Yes. Ni tij bunge la wananchi en watchdog mar leader. Wami wacho wach mogik no, wami wacho mogik no kaso wadu kuom ka. Esther Owich, wach ni mogik second matin winjo ka jogi lieto odonjo negi kendo gidwa ni mondo gimbe gigole wach moro mondo gitem nyiso kaka winjo bed ni riembo piny collectively ji duto te ka ji duto nitiere yo achiel mar ng'iyo ni piny ni en mar oganda kendo dok rumo bende en mar oganda. Yes. Erokamano Bati, adwa ni mondo mi aket just on a lighter note. Yes. Owadwa mantiere kanyo ma en mheshimiwa maluor ahinya. Kiko neni am attacking him. Oka attack any leader. Watemo mana wacho ni tijwa kaka bunge la wananchi, wan tijwa maduong' kabisa ok en pamo ne leaders. Tijwa en mana providing for positive criticism and negative criticism whenever things are not done in the correct manner. Thank you. Omiyo wan gisani agone erokamano over the projects masewinjo no se initiate in Suna West. To wawacho ni leaders waduto wate wadwa ni mondo gibed held accountable, wadwa ni gibed responsible. Thank you. Public participation kiko bed just a privilege, but obed a right as captured in the constitution. Omiyo wan kaka jopiny wabro beno bedo satisfied ka projects obedo implemented kako nego beni gibedo implemented. It is a collective responsibility. En tijwa waduto kaka jopiny give the elected leaders, non-elected leaders, opinion leaders and every other person. Projects obedo implemented. Erokamano jadongo bungu Owicha kuom mano. Na wacho gimoro daktari. Yes. Nikech owuoyo maber. Actually pokaromo kode. To magi jomonego bedni wabedo go a leadership positions nikech en well informed. Makmana ni embe oluwo kode. Wan gi bunge la wananchi moro Migori ma speaker esa ngwenya mar jatelo moro. King'iyo posting mage en mo post ka jatelo dhi ka ng'ato penjo jatelo gimoro to yanyo. Koro wiye wili gi tije. Onego bedni embe kawe timne public participation tich monego ti. Onego gibed capacitated. Gimado wacho en ni mana kaka nasewacho ni public participation projects ariyo. Yes. Mana a donate ne gilo ne dwarore. Number 1 in Suna West na donate lo mondo gero od DC wa odak Suna East. So jopiny ne dwaro mondo odak Suna West. Nikech samo odak Suna West no nitie benefits ma Suna West yudo. Konyiewo onyanya to Suna West. Konyiewo chak Suna West. Then insecurity be kobedo gotiene nyayude mayot. Koro kane lo tamore e kamano nego gere to anan gi lo. Yeah. Just ask the government kanyalo chiwo lo.
Lo manie nyinga sirkal ok nyal nyiewo nikech gi pesa CDF nikech en dhi bedo gi ni conflict of interest. Yep. So I donated. Okay. Kama chielo ne en ka dio ma wasimbeti ne onge lo within kamilo ni Manyera to nan gi lo eka chiel. I donated it to the community. Inyiso wani bura ni mit ndi. To koro saa ema mayo jopiny wangi. Tie gima adwa na pech kanyo. Yes. Mbati adwa ungo lwedo gima president mar bunge la wananchi ma Kisumu wacho. To gima adwa wacho kanyo madwa wacho na chiel kende. Question mi piny mapok ji obed addressed na chiel niya. Nto ang' monego rere ranyisi ma wegi jotelo gi onego chiw mondo nen public participation obiro kanyo. Mokwongo en nyaka bedie nyaka gwelo jopiny mondo bi e bura. Invitation. Mar ariyo, the thuolo momigi nyaka bed ma oromogo. Mar biro to kod mar keto pachgi to kod mar paro mar the executive duok negi wachni. Okay? Nyocha ne wase propose numondo bed ndalo 21. Nikech kaidki jatelo mag county government or in jatelo mag national government in main code the program mar budget process, which starts from August nyaka June. So 21 days ber. Mar adek ntie law million access to information. Yes. Information my budget process ni nyaka dhin jo piny kobedo summarized in language maginyalo. Mar adek nyaka bedie system miduoko jo piny wach gik mokal kokokal. To maduong' ahinya mogik. No, maduong' kapok mogik. Maduong' ahinya mabende mogik. Time warum. Time gini mit obro duoge. To gima duong' en public participation ok en gima nyalo los kod 1 hour. All right. Okay, ne kana loso mana 3 items only. But gima duong' ahinya en mondo public participation odhi mbele maber nyaka bedie gima iluongo goodwill. Ranyisi mar jatelo mobedo national kata county government. For example, por nyisi e Kenya kae one code jotelo in the first government mar devolution Makweni lo ne onge to Kivuda Kibwana notim maber. Kakamega Turukana wabro kwano mago daktari. Yes. Gigi gin gik ma dongore. Nikech wabro kwano gi jotelo bende bro wacho ni an bende koratime maber nikech wuon bul ng'ama dang'o dhiang' ng'ato ywa mana kore mondo kik ringo dhi e lo. Koko mano to wabro dhi nyime mar go mbaka e yo machalo kod mano. Yine yamo na mi upuoch gi pak. Ok awacho wach mogik. Ka en secondary. Awacho ni public participation kaka ne jo Migori County nitie gimoro sani madhi mbele. Iwinjo ni adhi dwaro governor 2027. Poka lonche poda somo pach jopiny. Adhi koni apenjo jopiny koro wabro choko gik mage wacho ne gidwa na dhi mbele kosa dong mane gima poda timo gimiluongo ni public participation mondo mi gimea okay kata gikona ni adong mane ge public participation. Aduoko nwero kama na nyakuom biro tule mang'ado wa yes. Akwayo jotelo man kod nafas sani mondo ka giyie to giluong all women, youth, people modak kod ng'ole, retired people, jopuonj, political leaders monwang'o nafas to giwach adieri isema giluongo gi to gidok kongi. To maduong' ahinya akwayo both the national government to kod county government mondo giket budget nikech gino kinyal timore ka onge budget ma reasonable momiyo nyalo kel jogo transport to gidok mondo gichiw pachgi. To maduong' mogik en gik moko duto mitimo mondo oket kose sumpa jopiny ae jopiny oduoknigi nafas paro mane okotim higani notume higa mabiro. Erokamano ahinya. Watiga gi kanyo. Obungu akiani second achiel kikikal owadwa sa ong'adowa. Akaw thuolo makende mar mondo mi agone jo bunge la wananchi duto tero kamano kuom miya this mandate mondo mi wawach gimoro amora on their behalf. Mar ariyo
adwa kwayo senator marwa ma Kisumu County moluor Professor Tom Odhiambo Jianda ni o make sure ni oketo chike motegno kaluwore gi tich maber mosebedo kotime Senate. Oket chike motegno e Senate mabro protect counties mondo kochopo 2027 to kaw governor ma Kisumu. Okwago siasa pod okwachopo go siasa wabiro timo mano e kinde mabiro seche mowinjore kata kamano gi kinde ni nikech koro wadonjo ni wasiro jotelo to koro waonge gi accountability nikech ng'at machielo kobiro would also want ni en bende mie thuolo so ok en thuolo mar siro jotelo but nyakwara mogiro kamano nyakum ketera mogi TV ma e twak mar bu jopiny uliet kamano to jopiny gikone bedo gi ng'eyo ni ting' en mar oganda duto ji nyalo pogore paro to kochopo sa dongruok to dongruok en mar oganda. Nyinge en George Bati elo Sospita Obungu kachiel koda Dr. MJ Okumo kachiel kod Mheshimiwa Peter Masara. In bende mikao thuolo mari Nyasaye mondo bed kodi. Nyinga en George Bati jaloko maro osebedo Belinda Dhiambo oriti masani. Erokamano. Tukafunge, yeah. Make it happen right now, not yeah. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e County ma Migori, M-Pesa Foundation, kachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337